However, Mount Kenya lowa gi numbers. Ombulu be gigoyo. What if Jokaluo okawo kura, obedo ni wasebedo kwakawo kura. Kwakawo kura mwago block. Wanyalo chungo ng'ato. To kata kwa chungo ng'ato, pod wadwaro partnership with other regions. Kabila mamoko, wadwaro godo partnership, mundu wabi godo negotiation still. ODM is a national party. To bedroom mar ODM en Kaluo. Mana is a fact. Koro en ang'o mwanyalo timo. Jothurwa nyaka kaw kura, mano namba 1. Makura kokwa kawo, okwadhi bedo gi voice mora mora. To jalno madhi laro presidential position, kom mar ker, embo dhi ng'iyo ni to region ma kaoni be gidhi kelo percentage moro madhi miyo wa win this position with a landslide. Gidhi install MPs adi, governors adi madhi donjo, MCs adi madhi donjo. Ma be interest mar party wa, nikech ODM te party maduong' Kaluo, mane party manitie Kaluo mwang'eyo. But is ODM capable of installing MPs in big numbers? Kar installation kanyo diponi chomo kama gidhi bedo ni giwacho weche mag zoning. Ni ma en area wa protect mana zone marwa. Bende gidhi yie mondo UDA o infiltrate odonje kargi kama gito kata donja affairs magi okite jochung magi mok gidonjo godo ka gintiere broad based arrangement. Thank you very much. Mano kaka wan jogo ma pod wang'iyo ni to political party mane mwanya donje. Neno, ang'o madhi kelo interest marwa ni to party ni is it worthy? Huh? As a region, negotiation marwa will come with the number of MPs mwadhi keto. But how will this happen? Nyaka wago block ni region wa. Nikech kwa mwani wan kaka Joluo Nyanza. Ero wadhi in coalition gi UDA, gi wuondo wa kamano. Samoro en adieri. Gibiro ka. Of course there are UDA MPs in Nyanza. Dong nitie. They are there. Kwa yie ne gigi infiltrate, giyudo MPs katapar. Katapar this time it is very possible. Kwa miyo gi chance. If we don't put a block there, our negotiation is gone. We will not have any say. How are they going to gain from us? One kaka jo party. How is the coalition going to gain from us? Coalition cause realize they can infiltrate unless we are going to move with one party. ODM is no longer going to exist. UDA or they exist kendo. We could say, need that new party that has been formed, okelo candidates makama in different devolved positions. Manegi mwanya lawacho. Toka ODM, ditimo coalition gi UDA, the same UDA, they penetrate Luo Nyanza, to they install MPs, even MCs and governors. Managaka wacho. 2027, everything is possible and anything is possible. Gimora mora di temore. To gimora mora benyalo temore. Aya, gimora mora kama gigi duto nyalo temore bedo nyach. Uchu kama chal nade. Nyanza obede kumoro minyalo bedo ka kelaro. Nikech ka duon bura mar ODM mineno karka to ODM osewacho chung mare kendo poro dhi twak. Bendi woni Nyanza pod dhi bedo kod bi mare tok Raila Odinga manga nyalo wacho ni ero. Odhuru waser Nyanza. Kisera utiri Nyanza. Nero kamano Cleophas. Just a quick one. Rejoinda adwa tu kamaro mi penja ne JNC na yuak ne kapoka dhie question no. Ne ogifil party leader. Nitire gimoro ma party leader mar ODM. Migosi Dr. Oburu Oginga osebedo kawacho. Ne jo thurwa woche Raila ne duong'. Tadir woche Raila ne duong'. Mana kaka iwinjo ka wadwa nation osewacho ka. Nimbine nopogore. Be momiyo siasa ne nopogore. En ng'ano ma woche ne samoro ng'at mabiro rwako generation wani samoro onge. Tiwinjo ko daktari wacho ni embe sama koro en party leader ne embe biro mana ng'ado woche ne moromego. Koro mae momiyo wanyalo kwayo samoro Gen Z ni samoro kaka ne gifil Raila oginyal feel go another political leader Kenya ka nikech mar Raila nopogore. Koro but party leaders mi assurance ni ambe mara ni abiro mana loso woche na mabiro tero ugo kanan. Kendo mana maro mamok bidia kech mag Raila di to ni duogne ng'ata